Rogi sani Ramogi yudo winjruok e kind kambi mar Kenya Airways kod joriemb ndeke ma oseng'anyo kuom ndalo adek koro medo mana bedo matek. Bang' ted kambi no wacho ni koro ok gibi twak e yo moro amora kod joriemb ndeke ka ok gidok e tich. Kamachielo joriemb ndeke go bende oramo ni giikore mar twak kod tend Kenya Airways kaka yo mar manyo winjruok mabiro miyo tijgi dok e wang'e. Mana kaka Edwin Koth leronwa, jowuoth ema koro ywaruogno oweyo koda chiedh nade ma pod okwako paw ndeke maduong' ma Jomo Kenyatta International Airport. Ndalo mar adek kapod joriemb ndeke mag Kenya Airways moingo 300 ong'anyo kendo medo rocho chenro mag wuodhe ndege kambino. Winjruok pod otamore kind Kenya Airways kod jotijegi. Jata tije mar Kenya Airways Alan Kilavuka koro wacho ni onge twak moro amora mabiro bet e kind tend kambino gi joriemb ndekego kapok gidok e tich. There is no negotiation. I want them to go back to work because they are costing us a lot of money. They are sabotaging this country. They have been belligerent. They were trying to hold us hostage. And now I'm saying let go back to work before we have any other discussion, because the longer they stay out there, the more we don't have money to pay even their salaries. So they need to go back to work if they want this airline to continue functioning. Kilavuka beno ramo ni ng'anyono inyime tok chik kendo gisechwalo ng'ure nyim doho mondo joriemb ndekego kaw ting' mar lal ma gisekelo ne kambino e kinde ma gin e ng'anyo. They have filed contempt proceedings against them to say this group of culpable officials have disobeyed a lawful order that came from this court, and as a result of that they have cost us millions of shillings, not just in loss of revenue but also in terms of reputation and all that goes with that. All right? So people have to be held personally and jointly responsible for the losses and damages to this country, to this airline. Gikorgi, joriemb ndekego mane wuoyo kod jofwambo bendo ramo ni nyaka tend Kenya Airways bede mesa kodgi mondo giwinjre kaka gidok e tich kapok gidok e tich. They have made it clear that they will not meet until our members resume their duties, yet this is contrary to the spirit of negotiation, of a return to work formula that is founded on dialogue. This is not a show of good faith. The pilots are ready to talk, negotiate, and break the stalemate, and then at least so that we can move on with our lives. That is what we are saying. In any situation, we have seen bigger things in these countries, and people, when they sit and they talk, people resolve. Joriemb ndekego bende ne onyiero okang' mar Kenya Airways mar chako manyo joriemb ndeke moko manyien. Kata kamano, riwruok jotije ma pacho ka kotu to koro wacho ni gin giikore mar temo kelo winjruok e kind Kenya Airways gi joriemb ndekegi kaka yo mar reso oganda ma medo winjo pek mar ng'anyo mane ochakore chieng' ngesono. From where we sit as Kotu, we are ready, we are prepared. This team that you see here is prepared to burn the midnight oil to make sure that we get the KQ employees back to work immediately. Ywaruogno sani koro pod orocho chenro mag wuoth mag jowuoth 9,000 e paw ndeke, kendo Kenya Airways odong' kod wich bar man manyo negi kuonde dak kachiel kod ndeke mamoko ma ginyalo chopo godo wuodhegi. Jotim ohala matero maua e pinje maoko bende pod kwano lal, kendo jatend migawo mar pur Mithika Linturi wacho ni nyaka gimany yore mamoko mapiyo. I think time has come when we also need to start serious discussions and see how we can be able to ensure that in one way or another our export does not really must always get serious government support by way of mode of transport to ensure that when there are such imbalances in the labor market, then at least we are sure that we can be able to get to a full engaging into the markets. Ok mana jous maua kende mosechako winjo pek. Jogo makelo mwandu mawuok e pinje maoko kaka yedhe bende koro osechako winjo pek, kama koro kambino kelo manosigo matin e tan 20 ka opim kod tan 150 ma geja kelo pile ka pile. Edwin Okoth, Ramogi TV, Nairobi.